Nyakoromuga juang kamoro mora mintiere en chieng' tich abich maber chieng' tarik 3 dwe mar auchiel higa mar 2022 kamoro mora mintiere en geno mara ni ichiew e yo makare machiegni chenro mar Piny chenro mabende chakre sani saa 12 nyaka saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'aw oyawre Nyakoromuga juang kamoro mora mintiere ageno ni chieng' maber kendo isebedo kod juma maber manoko chakore wuok tich nyaka kawuono tich abich ma wacho ni en chieng' no mar swaglaw kama wuoyo matin tongolo kaliech kata kamano Nyakoromuga juang wakungo chako kod chenro marwa mar okinyi ma kawuono kama obro kelo ni weche mopogore opogore machiegni nyinga Joyce Odur kae no odiochieng' ma tich abich odiochieng' ma odira rumo kendo wadhi mana ka gima wachomo wadonjo weekend odiochieng' ma ni swaglaw kawuono kapod wantie gi jogo mantiere e sikunde jogo matimo weche mag siasa kainya wadhi rango Kalonzo dok Azimio kaka machielo bende William Ruto gilange be koro siro kendo medo mana golo singo magi ne jo Kenya kachiel jogo manitiere e pinje maoko Nyakoromuga juang mai kod mathoth nitiere mana ka chenro mar Piny ka wamiel radar odiochieng' ma kawuono ma otieko juma mane ochako chieng' tich wabedo gi chenro mopogore opogore to sani en mana chenro mar Piny machiegni nyinga Cleophas Oloch Cleophas gi Joyce oyawre oyawre ahinya Cleophas okungo mondi oyawre kendo Sharon achiew maber itwani kawuono odwa miel radar nikech kawuono koromo kanyo saa 2 mar okinyi wadhi bedo kanyo gi DJ madhi kelnwa kae mixes maliet mwada goyo saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi iwacho ne mana saa 1 moda beda kanyo ka kauno wamiela jathum bende wadhi bedo ka chenro mar ngejo thumbewa ka en mor lilo kawuono to Joyce korka kori amba chiyo maber ka wachope swaglaw kama to wabedo momor kalore ni wachako magi rwako swaglaw yo makare studio kae to wabor dhi mbele gi oko kucha kwa setieko chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono to waneno kuonde mwanyalo dhi romi mamoko makoro wayueye aka warito gik odiro rum to into Sharon amba chiyo maber Joyce Cleophas ambe achiyo maber kikipenja koko ma an gima mora kochopo tich abich ni wachopo mwisho juma koro ng'eny joluo wacho ni mwisho juma kaka mwisho dwe en mwisho dwe belure ni iwacho dholuo makani kiwacho dholuo ma Ugenya opogore gi ma Kisumu opogore gi ma Karachuonyo uwache nani Ugenya wacho no chopo miso juma kata miso dwe okay mana kamano Nyakoromuga juang ma ogon mathoth wantiere kae mondo kelni chenro mayeler mana kaka wapange tich abich mano ka wantiere kae kidieny mokwongo mar Piny kapok wadonjo mano mar mbaka romo to mokwongo wadhi do weche manyien nono mar gazet kachiel kod twak mokwongo ma kauna dhi rango weche go mag siasa chal mar siasa odiochieng' manyoro ne gitimore ahinya bende osebed ka itimo gi e yo moro makare in isebedo ka neno chal mar siasa ne dhi nade wadhi bedo kod jalony e weche siasa kachiel kod okil Kamaloka ma bende dhi konowa chal mar wach kotenore kod weche mag chike matayo jo siasa masani e kindegi wantiere ka waikore ne yiero maduong' ma wachomo dwe mar 8 ka wantiere kanyo e chenro ni makawuono wach mar ngejo thumbe wadhi donjo mana kanyo bang' twak makawuono Joyce Nyakoromuga juang ikete mane Ramogi TV kae kalore ni kawuono tich abich wabedo ga kod chenro mar ngejo thumbewa akiani waliek negi ni en jathum mane mabro bedo gichak oro penjo kata otimo thumora mora minyalo gombo ni mar mondo mi obi oketni e kind saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi inyalo mana oro nwa kae to ka wadhi mbele kod chenro marwa to wabro ngiso DJ marwa mabende wabiro bedo gode studio ka okinyi ma kawuono mondo ne kaka moro joneno mag okinyi ma kawuono kalore ni swaglaw ber kimoko chon kaka Nyakoromuga juang banka wanwase mielo matina wadonje kidieny mar mbaka oromo par ni chakruok mar mbaka oromo jakelo ni chal mar fwambo mar mondo mi bed gi ng'eyo gik matimore e alwora mari bang' okinyi ma kawuono dhi bago twak ahinya twak madhi ne joma nyiri joma mine kata mana joma chuo bende bang' ka miyo osekonyore nitiere moko kuom gi majabedo gi dang'ni mag paro ma bende gi dho ngere wacho kata mana ong'ere kaka depression mano postpartum depression ka ng'ato osekonyore samoro dang'ni mag paro samoro nyalo bedo go kang' ma kama inde ma bende wadhi loso odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wakony
mine ma bende osebedo ka kadho e tembe makamagi. Wabiro bedo gi jolony e studio odiochieng' makawuono. Kokamano imedo chuolo pachi kaluwore gi okang' makama bende odiochieng' makawuono Cleophas. Wadwaro mar mondo michuo bende wariw e twak makama. Nikech ahinya mine kata mana kwa konyore nyithindo ok bi gi osmosis. Wacho ni kata joma chuo bende gin gi ting' margi. Wacho ni gigi duto matimore onego bed ni rango ni gikonyo joma mine bang' ka gisekonyore e yo mane. Koro mano nyakora Ramogi Jwang' kata imbe ne ng'ama dichuo in gi ting' mane neno ni jaodi nyaminu bende obedo gi ngima makare bang' ka osekonyore kata bang' ka osenyuol. Nyakora Ramogi Jwang' magi kod mathoth nitiere mane chino ni maru piny ka wasingo ni bedo gi chenro makare mar puonji kachiel kod mar kelo dongruok e gwenge waduto kamora mora ma idhi yudwa okinyi makawuono. Chak tudi kodwa wantiere Facebook Live mar Ramogi TV, mano kama wantiere achiel kachiel mar Ramogi TV page achiel kende mantiere gi blue badge kanyo. En gi tik moro kanyo marambulu. Ka ok en mano to ok en Ramogi TV. Koro ka en Ramogi TV kama iyude weche manyien mosepuodhi kendo ma oikni e yo makare. Kikete mana kanyo Twitter maro en Ramogi TV KE, kan bendi tudi koda kuonde tuka duto mano at Cleophas Luoch, Facebook, Twitter, Instagram kachiel koda mano ma TikTok. Nyakora Ramogi Jwang' line wa mar SMS bendo oseyaw thuolo. Mano line wa mar SMS ma en 23600. Ioronwa penjo kaachiel kod ote moramora kochakore e twak mokwongo ka wadhi e ng'e jothumbe wa kaachiel kod e chenro mar mbaka oromo. Seche mioronwa ote kata penjo ing'isowa ni nenowa ka intiere kanye to bende ing'isowa nyingi. Ka an bende inyalo tudri koda Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor _ TikTok kacha bende antiere inyalo yuda at Joyce Oduor _. Koko manya kwa Ramogi Jwang' parni bende wantiere gi mbui mar YouTube. Chenro ka chenro ka poni no kadhi idonje mbui mar YouTube kacha to nitiere chenro mathoth chakre chenro duto te ma bende wakilo ni Ramogi TV ka. Kokamano abe tudre achiel kachiel koda mbui maga duto te iyuda at Sharon Ong'ao machiegni nikech ma Enro Piny. Wayud thuond weche. We are back together again. Beginning today, I commit myself to the Azimio Oka campaign activities because we're in this race to win. We have no option. So the Commission assures Kenyans that their data is intact and that the ongoing processes are just to ensure that we have a clean register in readiness for elections. So let's not talk about 1 million names missing. There's no such thing. We were crying that the government is doing nothing at giving us vaccines. We brought them in millions. They're almost expiring. You are not taking them. And now you are watching another wave. Nyakora Ramogi Jwang' kamoro moro mintiere machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao. Kwa chakwe ni jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ogoyo bade piny ka oyango siro Raila Odinga e ng'wech mar laro komb tend piny Kenya. Kalonzo sebedo kod twak makende kod jokanyo mopogore ka ogeno ni okang' mokao biro nyayo achiel mar jokanyo e kinde mag campaign. Walter Nyambaga nigi lerno. Jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka golo lendo mar duogo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyadichiel kendo bang' thinyore oko mar riwruogno kendo lando chung' mare laro komb tend piny Kenya. We are back together again. Beginning today, I commit myself to the Azimio Oka campaign activities because we're in this race to win. We have no option. Kalonzo yie kao leo mar bedo kod teko mohewo jotend migepe mamoko, lemo mane opodne kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ponono gi yombe yiero maduong' higane. I've decided to accept with humility and appreciation my nomination as the Chief Minister in the Azimio One Kenya coalition. Ne otene kod jatend KANU Gideon Moi mane opoyo Kalonzo kaka jal machung' kod pache owuon kendo jal majaluor. Today you've subordinated your ambitions, your dreams,
not for anything but for the sake of the Republic of Kenya, for the sake of the people of Kenya. And for me, it was easy to stand by you. It was easy to be your friend. It was easy to be your brother, because simply of your character. Kalonzo puoyo jalup Raila Odinga Martha Karua kao singo setombulu kanyakla kod judito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. And I want to assure Mother of my full and unequivocal support and that ticket of Raila Odinga Martha Karua. The question is not if we form the government. It is when we form the next government. Kata kamano, Andrew Sunkuli mane owalo kaka jalup ne to jiwo Kenya ni Kalonzo ok en afuoto kata jal moherore kende, to en ng'at madwaro gik ma itimo kod adiera kendo yor ler. Giving way does not make you a scoundrel. Giving way does not make you a flip-flopper. Giving way does not make you an undecided person. Giving way does not even make you a watermelon. Giving way, in fact, gives way to you becoming a great man tomorrow. Bang' duogo e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, nenore ka wich bar mano ma Kalonzo Musyoka nyalo bedo godo en mar seto ombulu kendo olo gi okapu mar Odinga kod Karua, ahinya to ombulu mawuok Ukambani. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Ang'eyo ni duogo mar Kalonzo Musyoka e kweth mar Azimio odiochieng' manyoro nokelo paro mopogore opogore. Kopogore gi mano wadhi nyime kama bende oyudo ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga odiochieng' manyoro otero campaigns mage e alwora ma Mukuru kwa Njenga buore Nairobi kae. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka noriwore kod Odinga e limbe ma Mukuru kwa Njenga. George Bati nigi lerno. Yalap Mavision Grounds Embakasi South Nairobi. Peperusha kofia yako, peperusha. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Manyombulu. Kalonzo Musyoka bende nitie. E twak mare machal ka gima nyalo loko kit siasa mar kaunti ma Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oyango jochung' makoro weyo ne jowetegi mamoko e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Kama ne en jaod bura ma Embakasi Irshadali Sumra owene jaod bura masani ma Embakasi South Julius Mawadhi. Sisi kama Azimio hatutaki vita ya wenyewe kwa wenyewe. Sasa nimeuliza Sumra ataachia Mawadhi. Mano bende otimore kom mar gavana mar kaunti ma Nairobi kod kom mar Senate. Sasa Ngatia na Kananu wame step down. Umewachia Igadhi. Kamanda alikuwa candidate ya senator. Na Edwin Sifuna vile vile. Kamanda sasa amewacha kusimama kama senator. Amewachia Sifuna. Korwako Kalonzo Musyoka. Raila onyiso chir ni duogo mar Kalonzo omedo mbi e ng'wech mar laro tend piny Kenya. Sasa tuko hapa na Gideon Moi namba 10 na Stephen Kalonzo Musyoka namba 11. Hiyo timu ya Azimio. Sasa timu ya Azimio sasa imekuwa full team. Tuko tayari sasa kwenda kupigana na wale timu ya Kenya kwisha. Musyoka okoni bang' choko paro oyie mar wuotho gi Raila Odinga kendo kelo sir mar oganda Jowakamba ka jalupne Andrew Sunkuli bende osire lwedo. Nitamuunga Raila Odinga mkono na nikasema dada yangu Martha Wangari Karua senior counsel kama mimi, serikali ambayo itakuwa na Raila na mawakili mashuhuri wawili itazingatia msimamo wa the rule of law, independence of the judiciary na mwananchi kupata haki yake na kukomesha ufisadi once and for all in this country. Wangapi atampigia Raila kura? Sasa nataka nione. Mimi nimerudi kucheza position 11. Mimi ndio Messi. Kipindi ni kipindi cha lala salama. Si namna hiyo. Nilikuwa tu napumzika. Baba alikuwa ameniweka spare. E kinde no jatend bura mar KANU Gideon Moi opoyo Kalonzo Musyoka kuom ng'uko dwaro mare mar bedo jatend piny kendo keto piny Kenya mbele ka oweyo dwaro makamano
kendo siro Raila Odinga lwedo e laro kom tend piny Kenya. Leo tumeona mwanaume ambaye amepunguza matarajio zake kwa sababu ya wananchi wa Kenya, na hiyo mwanaume ni Kalonzo Musyoka. Kenya owes a great gratitude to Kalonzo Musyoka. Jotelo mamoko buora bende ne oteno joditogo mag Azimio la Umoja One Kenya kagin bende gichwako i siasa mar riwruogno. Mimi kama kiongozi wa DAP nataka kutangaza leo kwamba ule candidate wa DAP wa Senate katika Nairobi anaondolewa na tunamuunga mkono Edwin Sifuna. Bang' chiwore kendo mar donjo e Azimio la Umoja kendo singo sir mare ne Raila Odinga yiero matariko 9 dwe mar aboro, Kalonzo Musyoka owacho ni oikore mar neno ni oluoro Kenya kendo kelo mbulu ne Raila Odinga. Koro gimodong' en ka bende gibiro yudo loch e tielo mokwongo mar 9 dwe mar aboro e yiero maduong'. George Bati, Ramogi TV, Nairobi. Nyakor mgajuang ka pod wan mani weche mag siasa eni jalup Raila Odinga engwela rokomb jatend piny Kenya Martha Karua odushi manyoro tero campaign mar Azimio la Umoja e county magwengi Kirinyaga. Karua goyo debe ne ogai mar Azimio Raila Odinga mondo oganda oyie olutne ombulu kosingo ni Azimio ema biro loko ngima ogandano. Karua wacho ni telo makare biro chwalo tije ni rawere kendo kelo wi oganda kanyakla ma onge akwede. Ukiniona mjue mmeona mama yenu. Mimi ni mama wa vijana wote. Kama mama niko na uchungu, hamuna ajira. Tutaboresha uchumi. Kazi sipanuke mpate ajira. Inawezekana maisha yenu ibadilike. Inawezekana tuwe na Kenya ambayo iko na umoja. Inawezekana tubadilishe mambo ya uongozi, tuwe na uongozi bora. Hata sehemu ya Kenya ingine yote imesema ni Azimio na watu wamefurahi sana sana sana. Mama wetu aliposemekana ni yeye atakuwa naibu wa rais. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, mnasema aje? Kwa maana masaidi tumesema mama ni sawa akiwa naibu wa rais. Kwa dhenye mnyakora mgajuwa ngeni jotelo mag Kenya Kwanza ka hotel negi gijalup jatend piny Kenya William Ruto okwedo liponde mayangore ni ogolgi ofwamb kich NIS ni Raila ema biro yombo e ombulu. Jotelo go ne oloso e campaign margi e gwenge mag Ukambani. Lydia Okeyo ni kod ler. Kweth mar Kenya Kwanza ochwalo campaign mag e gwenge mag Makueni kod Machakos. Jotelogo kutelnegi William Ruto se mokalo jagoro mongiyore migao mararita Karanja Kibisho kuom wacho ni Raila Odinga biro yombo gi atamalo 60 mar ombulu e yiero mabiro madwe mar aboro. Wewe bwana Kibisho, nataka kukuambia, if you have access to national intelligence, that is not your property. National intelligence is paid by these taxpayers. Mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Intelligence report baada ya rais kupatiwa, mimi ndio napatiwa. Kabla ya hawa watu wengine wanafanya kazi hapo chini. Ruto wacho ni weche majotelo moko mag piny owacho lieko ne gin duoko mag nonro e yiero mabiro gin mana mag manyo makendo onge kod adieri. The intelligence report that our NSIS have released is that Kenya Kwanza is ahead by 8 percentage points against our competitors. Josiasa go medo seo jotend migepe masani yangore ni odonjo motegne siasa kendo ginyiso ni giwere kod apisego kapone gigombo bedo e pau siasa. Tuko na Wakenya wengi, tungewapatia hiyo nafasi, sio ya kwamba nyinyi ni special. Hapana, ninyi ni watu tu kawaida. There are so many other people more competent than you whom we can hire. So wacheni propaganda, either mufanye kazi ya serikali ama kama hamutaki kufanya kazi ya serikali tokeni muende mfanye siasa, tukutane kwa kiwanja. Bendeno duoko weche manyo wuok e twak ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ewi lwenj kedo kod mibadhi. Kowacho ni lwenj mibadhi no ochako yulo kane jotelo moko mag piny owacho ochako loko lwenj no mar siasa. The failure to fight corruption, and that's why the president was saying is a danger yesterday,
is when you personalize corruption and weaponize the fight against corruption so that you use it to fight your political opponents instead of fighting criminals. Jotende Kenya Kwanza go koro kinya geno limo gwenge mag Nairobi campaign mage. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakwara Mugajuang kwa nyime gwechi manyien ene jakom dul mar IBC Wafula Chebukati okwedo lipode mayango ni nitiere jogo ombulu manyingegi ogole e register. Chebukati wacho ni register margi ni kare kendo onge mibadhi e iye. Bende owacho ni register no manikod jogo ombulu $22.5 podi nono iye kendo bange ibiro pedhe ne oganda jo Kenya. Oloso banka jalub jatend piny Kenya William Ruto ne ogongur ni nitiere kaka nyinge jogo ombulu mamoko ogola e register. All the talks about the register should await the gazettement of the register, publication of the register, as well as then sharing with the stakeholders. So the Commission assures Kenyans that their data is intact and that the ongoing processes are just to ensure that we have a clean register in readiness for elections. So let's not talk about 1 million names missing. There's no such thing. It's not there. The 1 million names we are talking about are for those who applied for transfers. And we are undergoing the process of ensuring that the proper transfers are effected. Yes, there are cases where polling centers were degazetted because of the request by the owners of those institutions, and new polling centers were created, and that then would amount to movement of the voters from that polling station to the center to the next center. But those are then aspects that will be made very clear to Kenyans. And lastly, on the register, I want to say that yes, we are stopping voter verification today, but the aspects of SMS and online portal will continue. Kopogre gi wach mar onge mibadhi e register wadok kendo e kar jalub jatend piny Kenya kama bendo idon jalub jatend piny Kenya William Ruto oromo gi jombetre mawuok e pinje mag Ulaya kendo singo ni riwruok mar Kenya Kwanza biro yie kod duoko mar ombulu e yiero mabiro. Ruto kata kamano onyiso luoro e wi kaka moko kuom apisas mag piny owacho donjore e siasa. Jombetrego omako chung motegno ni gin giwegi ok gichung nyakonchiel e yiero mar Kenya. E wi mano gijiwo josiasa onyakwe e campaign magi kendo e kinde mag yiero. We are Democrats. When you go into an election, there can only be two outcomes. You win or you don't. We are very strong believers that government is not just those who win. It is also those who keep government in check. That's what constitutes a working government. And therefore, we are very clear. And we are ready to sign any declaration to that effect. The EU will be here as a neutral observer and supporter of this democratic process because, as I said, for us, Kenya is a democratic and stable country and needs to remain so because our international and global atmosphere really is not allowing for any country to go down. So we really need Kenya to stay strong and tall in the elections and beyond the elections. Kwa nyime gwechi manyien eni duol matayo yiero pachoka IBC opodho Profesa George Wajakoya kaka jalar kom jatend piny Kenya gi otiko mar Roots Party. Wajakoya opodhi bang' chwalo sei duto manyocha oremne kendo koro sani en thuolo mar chunga. Jochung mamoko ang'wen koriwo Justice Juma mar Justice and Freedom Party toko chopo kare dwaro mar IBC kendo olornegi oko. Wajakoya ma osebedo ka wacho ni koyudo telo to obiro puodho tiyo gi nyasore e pachoka okoni campaign mage biro bedo manyangafu kendo biro tim e yo makende.
Wajakoya koro ikore mar chako luorore kosero ombulu e tunge Kenya mondo jo Kenya osire lwedo. I would like to thank the Commission and the Chairman of the Commission for having been very integral in terms of integrity. When he told us to come back, we have come back and you have fulfilled the requirement. This is not an easy task. It's not a laughing matter. It's a matter that is going to make the whole nation look into whether we are capable or not. Kopogore gi mano ni duol mar IBC ne odhi nyime gi puodho jochung' ma opogore e gwenge makaluo. Jotelo mopuodhi odiochieng' manyoro oriwo min od gavana ma Migori Helen Obado, ma bende laro tend mine county mano ma Migori, kanyakla gi Joyce Osogo e kinde mamoko. Ka bende Joyce Osogo mong'ere gi nying mar Ben Suda laro komb tend kata mana mong'ere kaka women rep e county ma Homa Bay. Lieta nigi ler mathoth. Ne en mor ne johera mag mine malaro competent counties mag gwenge makaluo. Tok duol matayo yiero mar IBC puodho gi ne dhi laro kombego. Ani jachung' mokwongo mar community mosepuodh kod IBC odiochieng' makawuono ni endi. E kaunti ma Kisumu jachung' kokalo otiko ma MDG Valentine Anyango emano kwong puodhi kilwe kod Ruth Odinga machungi otiko mar ODM ka bang'e to nopuodh Filgona Ayugi machungi otiko mar UDA. Akwayo joga duto manitiere ground, joma campaign na, joma odamo hera madwani mondo adonji, ni wawuoguru gi teko waduto mondo wadwaruru komnieri. E kaunti ma Homa Bay, jalar komno e otiko ma ODM Joyce Atieno Bensuda nopuoyo chenro no kowacho ni odhi makare ka bende ojiwo johera mage kod jochung' wetene mondo osir joma nyalo tayo kaunti no maber. Ko gige na go magiro nene kare ka tipenyo ni to be jachama oyud ka an jachama ma original certificate na baketo anakwa jochung' wetega gi supporters ga koro riu mana kura ne jok ma wigi ler jok man gi political tolerance. Olin Ngala ma bende laro kom mar women rep e county no ma Homa Bay bende opoyo chenro kosingo bero ngima jodak ma county ma Homa Bay. Achung' ne mine ma winjo matek, achung' ne yudhe ma winjo matek, omiyo e komani kaka neno gi dhi yierani abro chung' ne gi motegno nyaka e dala koni, abro chung' ne gi motegno nyaka e parliament mondo mi ginwang' gik ma gidwaro. Jod Governor ma Migori Helen Adhiambo Odie bende no puodhi dhi laro komno kaka jachung' mochung' kende kata independent candidate. Olaro komno kod jochung' mamoko abich ka bende okwayo mondo oyiere kaka jachung' ma ok tude kod jaode Zachary Okoth Obado. Oni mondo jo Migori okawa kaka Helen. Ndalo moko naneno ka Professor Kamar nodwaro kom to chwore be dwaro mano yombe kata do chunga to kanyalo go pap moyombe tagaga be poda inga koro agombo ni jo Migori okawa kaka an. E county ma Siaya jachung' otiko ma MDG ma bende ne en jafwambo Sela Aimba bende no yudo puoth ma IBC kokwayo jo Siaya oyier mariek jotelo madhi konyogi e lemono. Akwayo jopiny ende kinde ni makoro jotelo osechako campaigns ayanga. Dhano ka wuotho oko kanyo gigo kogno jotelo mondo mi giyier jotelo manyalo kelo gi lokruok e ngimagi to giyier jotelo kalore kod yuto margi kata kaka jotelo bro gonyogi e kindego mag dhi mbele kod campaign. En chenro mane nigi ng'ikruok ne jomoko kaluwore kod koso oboke makagi kacha kaka dwarore kod chike mag yiero. Kata kamano sama odiochieng' orumo jomokalo penj ni e wang' IBC nowuok kod puoth mar miyogi otiko mar bedo e ombulu e dwe mar aboro. Lieta, Ramogi TV, Kisumu. Kopogre gi weche mabende timre aluora mar piny Kenya, tere nyaka piny mar Sweden kama bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nie boma ma Sweden ma boma ma Stockholm e pinyno ma Sweden kama obedo kaka jakom e romo ma otisi ni Stockholm +50 ka en kanyakla gi Prime Minister mar pinyno mong'ere kaka Magdalena Andersson. Romono en mar dhialo okang' mar reso aluora mar romo makare mokwongo ma bende ne obagi e bomano higni 50 mokalo. Romono emane okelo chuogo riwruok piny mangima mang'iyo weche mag aluora mong'ere kaka UNEP. Romo makamano gimedo chwalo chenro mag medo kata na bero aluora mar kor pinje mopogore opogore. For inviting us all here
to this city once. It is clear, Excellencies, that over the last 50 years, we have deepened our understanding of the grave environmental threat that we all face. We also recognize now that we either stand or fall together because the threat affects all of us across the globe. Unfortunately, despite this recognition, we have made less progress in terms of designing and implementing bold actions to address this threat. So this meeting seeks to therefore accelerate action to avert the environmental crisis and to define a pathway towards an environmentally sustainable future. Manya kwa Ramogi juang endi migao mar thieth kotudore gi riwruoge mamoko kod tend county ma Nairobi oriwore mar chako campaign mar chanjo mar coronavirus. Migao mar thieth yango ni atamalo 3.3 mar jo Kenya iyudo kod coronavirus juma ka juma kipimo kod dwe mokalo mana en e kwan atamalo 0.6. Judith Omondi miyo walera. Lipot mar migao mar thieth yango ni ji 100 oyud kod midhusi mar coronavirus e ji maloyo 1000 mane opimi seche 24 mokalo. Ji 80 e kwan ni ne gin jo Kenya ka 20 to ne gin jo pinje maoko. Kwan mar ji magamo midhusi ni mar coronavirus osebedo ka medore e thuolo mar jumbe 3 mokalo. Kendo migao mar thieth osechako bedo kod luoro e wi ngima jo piny. 1 month ago, the positivity rate was so low, and it was at 0.6% per day. Today, we are talking about a positivity rate of 3.6%. Na kila wiki tumeweza kuona average ya kila wiki imekuwa 3.3%. Director mar weche thieth Francis Kuria okoni chanjo moko ochiegni kethore nikech jopiny ok osewuok mar kawo chanjo go. We were crying that the government is doing nothing at giving us vaccines. We brought them in millions. They're almost expiring. You are not taking them. And now we are watching another wave. We need to get the vaccination. We need to get our second dose. We need to get our boosters. We need to get the first dose. Kuria bendeo kwa ya pisas mag weche thieth counties mondo neni gige pimo coronavirus nitie osiptal ka osiptal. Kendo jogo mayud kod tuono obed mabor kod oganda mamoko. We want to urge the county medical officer how to make sure we have available the rapid COVID test so that we can be able to protect those that the patients are going back to. If they are confirmed to be COVID positive, it's always fair that we urge them to, though isolating themselves in their houses. Kaluwore gi migao mar thieth moloyo jo Kenya 26,000,000 pok oyudo chanjo mar coronavirus ka geno margi maduong' to en neno ni atamalo 100 mar jo Kenya oyudo chanjo mar COVID-19. Tuko na watu milioni 26, 26 million Kenyans ambao bado hawajapata chanjo. Our target as a Ministry of Health is to vaccinate 100% of the adult population and 50% of the teenage population. Nyaka sani, maloyo chanjo milion 18 osechiwe pacho kae, maloyo milion 16 osemi joma dongo, milion 1 osemi rowere manie kind higni 15 nyaka 17, 34,000 osemi nyithindo manie kind higni 12 nyaka 14, kama maloyo 300 gin chanjo mag boosters mosechiwe pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamana inya Judith Omondi. Nyako Ramogi juanga en geno marani kaponi intiere kind ji 26,000,000 mabende noko wach kanyo yud chanjo mari nikech ngima mari chakore kod in iwuona. Kopogore gi mano ni jolony mag thieth koni kwan nyithindo minyuolo ka kinde magi pok ochopo osebedo ka wito ngimagi kaluwore gi midhiero mag gamo yueyo. Koro kidek dok chien e pacho ka. Ma en bang' jolony mag thieth chuogo masin manyasani ma ok ti gi sitima kendo ma inyal ti godo nyaka e ute thieth manie kor gwenge e chiwo muya ne nyithindo makamago. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jolony mag thieth ne jobagoromo Kilifi e nyasi mar sidho e anga masin manyasani ma itiyo godo e chiwo muya ne nyithindo mayom monyuol ka kindegi pok ochopo ma bende ni kod midhieche mag gamo yueyo.
Ma en bang' yangore ni kwan atamalo 60 mag nyithindo minyuolo kapok kindegi ochopo koro wito ngimagi kaluwore gi midhieche mag yweyo ka masinde mantiere sani to nok kaluwore gi nengo mani malo kendo gitiyo gi sitima. Jambetre mar weche mag thieth e pacho ka Mikai Dorothy Nyong'o ne en wendo mogwel e nyasi mar sidho masindego midendo ni Vayu CPAP. Mano gadget makonyo nyithindo monyuol mayom kata ma premature sama gin gi problems mag breathing. To gima ber gi gadget ni iluongo ni Vayu CPAP. Gima ber kode en ni okoti gi electricity, okoti gi stima. Omiyo inyalo ti kode kamoro amora. Onyalo ti kate matatu, kate tuk-tuk, kate ambulance mondo ores ngima mar nyithindo. This device was actually used to save a baby in a tuk-tuk. And the baby was transported from a level 1 clinic to a level 5 clinic over 200 kilometers away, but in a tuk-tuk. And this was possible because this device, you can move it around that way. It's portable and all that it requires is the oxygen source. Laktar mar nyithindo Nahirat Mohamed koni kwan atamalo maduong' mag nyithindo matho nikech midhieche mag yweyo timore kind odiechieng' mokwongo kod ndalo 28 midhiero mokoni okwako piny mangima to chutho e pinje ma korka dongore kod mago manie diere. Kata kamano, okoni kwan nyithindo matho sani kidek dok chien bang' jolony chuogo masin mok ti gi sitima kendo mano manengone ogonyore kipimo kod mano matiyo gi sitima ma bende nengone ong'awore. Neonatal mortality, which is defined as death of a baby in the first 28 days of life, remains a significant public health problem worldwide and accounts for approximately 60% of newborn deaths in low and middle income countries. The leading causes of mortality are complications of prematurity, infections, and asphyxia. And difficulty in breathing in these neonates is a complication which is common to all of these 3 conditions. Vyumba vyetu vya watoto wale ambao wana changamoto kwa mwezi haipungui kama watoto 20, na unapata kati ya wale 20 nusu yao huwa na hizo changamoto za kupumua, na unapata labda wawili ama watatu wanaaga dunia. Mikai Dorothy Nyong'o ne bende otelo ne chenro mar chwalo masinde 120 kowuok e kambi maloso masindego mar Revital Healthcare man Kilifi kitere piny Ukraine konyo nyithindo e sechegi ma lweny pod okwakogi. Hawi maber. Revital omiyowa gadget ni achiel mondo wadhigo Kisumu. So wabro mede equipment mantie Ramogi Hospital mondo wane kaka inyalo ti kode mondo ores ngima nyithindo mayom. To wageno ni Kisumu County bro medo gadgets gi mondo donje sub counties te, mondo kila sub county hospital obed kode. Diang konywa kabisa. Ma timore sechegi mar riwruok mar piny ngima mochung'ne weche mag thieth World Health Organization yango ni chiegni nyithindo milion 1.1 minyuolo kapok kindegi ochopo tho kaluwore gi midhieche mag gamo yweyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko. Nyakwara Mogajuangi kanye makelowa e giko mar weche manyien okinyi makawuono. Kata kamano par ni chenro makama inyalo yudo achiel kachiel e mbui marwa mar YouTube, kama bende aneno ka moko kuomu osedonjo. Abiro mana somo moko kuomu ote ma bende iorono e YouTube okinyi, Facebook okinyi makawuono. Milton Mkali kintiere Mombasa iwacho ni wantiere kanyakla. Owino Bonyezi iwacho ni sedonjo e chenro kintiere Awendo Town kendo ineno wa e yo makare. Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni good morning Sharon Ongao, Joyce Oduor kod Cleophas Oluoch. Baiwa macha haneni kanyo Baragoi ex-boy. Imbedo wacho ni nyingi en Samuel Pambi. Iwacho ni cheyo makare. Misumba neni Odongo Kecha Yoro intiere ineno chenro kiwuoke gwenge mag Nairobi ka mane kar dak mar Westlands. Elisha Odhiambo Woda Sembo Kanyagoko iwacho ni luo chenro e yo makare. Katika maano med oro mana ote anoka ote pod thoth ote makamage pod wabro dhi nyime gi somo kwa dhi nyime gi chenro makama. Koko manya Kwara Mogajuangi kanya dhi kaw godo yweyo matin katika maano chenro pod iye lach.
Bang' ma, Joyce Oduor gi Diana Olonde kelo ni nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Waonge tabu giji, iwacho ni Ramogi na ka en mana ngolo, kami bede no ngami mulo no gimi make lweti no. Mana mos wacho ni usiku sako. Kuri yueche ni ilosi nyingo. Baby rwak na wenda ilosi nyingo. Wawuoyo matin to thum kalie. Awenya dago nyathige karo na den mai wenda se choro mona. Luongani Ng'inja the Entertainer ma en Ramogi Night. Chenro mabiro ni Teacher Beach kochakore saa 4 motieno. Wachpodo ni benga, wachpodo ni ohangla, mit maratari. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Wang'isi ni ma e kama watede, ma e kama walose. Mit maratari ni kwa Ramogi wacho ni kete manaka, koka wachake, koka wadwa mwoke, koka kuneno wani, wane ma wan ka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chieng' ngeso kochakore saa 11 mamidhiambo. Ngeso ka ngeso